kawuono. Jatend Narc Kenya Martha Karua okawo okang' mar siro Raila Odinga lwedo ne lero mar jatend piny Kenya mana kaka nyocha otim gi jowetene mamoko mag riwruok mar One Kenya Alliance. Simfros Okinda ne ochopo e romo mane otimore e boma ma Nairobi ka kendo miyowa ler. Bang' twak kuom seche madirom ariyo kod Raila Odinga, Mikai Martha Karua gikone oyie mar siro riwruok mar Azimio la Umoja ka owacho ni riwruogno ni kod paro maber mar demokrasia kod rito mwandu mag piny Kenya. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Karua kata kamano owacho ni kata odoko ni nitie ng'ikruok ma ka gi kacha e riwruogno, ber pod nitie mathoth, nimar en kod jotelo madewo piny Kenya kendo ohero demokrasia. Look for leaders who have a demonstrated record, track record of being selfless, of putting the interests of the nation above theirs. People who can fulfill promises, because it's easy to make promises during campaign. But we know that without integrity in leadership, without safeguarding public resources, all those promises will amount to nothing. I've been looking keenly and have been able, without much struggle, to identify a critical mass of good people within the Azimio coalition. Raila korka kore owacho ni gisethembo ka gitemo kedo ne piny Kenya e okenge mopogore kod Martha Karua. Kendo Karua ne onge kama chielo mane nyalo dhiye mak mana Azimio mondo gidhi nyime kod kedo ne piny Kenya. In the process of a third liberation, there's the first liberation which brought independence to this country. The second liberation which gave us a new constitution. I remember, for example, one time when I was being escorted by the lawyers, Martha marshaled them from Agip House. And now the third liberation is what I call the economic liberation of our country. Bende Raila olieko ni Azimio biro chiwo ne Karua lemo mowinjore kode motelo ne yiero mabiro. Afuatie Rachel. Rachel na mpira. Anaenda na mpira. Anafuatia Esther. Esther anafuatia Gladys. Gladys anafuatia Martha. Martha na mpira. Anaenda na mpira. E oboke mane osom kod jagoro maduong' mar Narc Kenya mano Michael Orwa, Narc Kenya owuok e riwruok mar One Kenya Alliance mano mong'ere kaka OKA nimar chik ok oyienegi bedo e riwruoge ariyo. On the matter of parties, the party's membership in the One Kenya Alliance, we reaffirm our commitment to a politics of decency, guided by the ideals of transparency, mutual respect, truthfulness, inclusivity, and above all, utmost good faith. Subsequently on this matter, the Narc Kenya Party is grateful for our journey with our brothers and sisters in OKA. More importantly, that journey has now come to an end. Narc Kenya ne en achiel kuom duond buche mane nitiere e riwruok mar One Kenya Alliance ma bende ka sani nenore ka gima osepodho bang' dar mar duond buche duto mane nitiere e iye. Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Gideon Moi mar KANU yande nosedonjo e Azimio la Umoja. Musalia Mudavadi mar ANC koda Moses Wetangula mar Ford Kenya emane okwongo ringo odonjo e riwruok mar Kenya Kwanza. Jatend duond burano ero mar Narc Kenya mano Martha Karua singo ni gibiro tiyo kamoro achiel koda jalno ero ma bende biro ting'o otiko mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga mar neno ni piny Kenya oyudo telo makare. Kata kamano wach maduong' en ni to en lemo machalo nade ma bende Martha Karua biro yudo e bwo Azimio la Umoja. Simfros Okinda, Ramogi TV.